Kopogore gi mano ni jolupo e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho okonygi keto kenge mag geng'o masiche mosemiyo thothgi owito ngimagi e nam. Kaka George Malero imed jiw jolupo mondo ti gi gik manyalo reso ngimagi kapo ni masira omuoch e kinde ma gintie e nam. Nam Lolwe en kar nuomo thoth ne oganda e kaunti ma Migori. Kata bende oganda mathoth yudo ni kawuok e Nam Lolwe bende osebedo kanyo ero mabiro koda geta mathoth ne jolupo. Jolupo mathoth osewito ngimagi e kinde ma gilupo. Moko kuom jolupo ma nowito ngimagi higni bura mokalo nyaka sani pok oyud ringre margi. Osewito joma ng'eny e nam. E Somba Beach kanyo nitie ng'ama nolal e nam nyaka sani, apani kod en gimoro 2 to 3 years. Pok wayude nyaka sani. Nwatemo kaka wanyalo to nok wayude. But ka wabedo gi life jackets throughout, at least kata ka iogore pi kata ka iyo pukore, to wanyalo yudo kata ka ng'ato pod ngima. Thoge mag jolupo e Nam Lolwe ostudi kod gik mathoth ma oting'ore ma jolupo ma tiyo kod jakede ma idendo kaka life saving jacket manyalo konyogi mondo koro kik ginime pi kama siro jukogi. Eri kod Dongo manachiel kuom jolupo e dho adno ma Sumba wani thoth jolupo onge kod jakede ma koro nyalo konyogi kama siro koro yudogi. Sana county government kanyalo lias gi fisheries department wayude kata yedhi manyalo konyo, wayude kata life jackets. Yudo ka wan gi yedhi mag tanga. Omiyo kwa chako gi jolupo wadhi miyo gi life saving jackets, wabiro chako gi nembe mag ataro ka, nembe mag Lolwe gi kochakore gi Muhuru, moa donj got Kachola, moa chop Lidha, ma wadhi nyaka Karungu. Yedhe ma bende koro kolose rang'iny makare bende tudo kod masichego mosebiro kod jolupo e Nam Lolwe. Koro yudo ka yie samoro ting'o ji 3 kata ji 2. Koro samo gore picha to yudo ka jomobede wiye cha dhi inge gi pek. Koro chuno nyaka yie sinko dhi piny kaluwore gi bau molosego. Kasi yudo ka jomodong' koro float e wi pi. Kwa sirikal ni kopo ni ginyalo kelo no rescue machiegni. Coast Guard nyalo biro machiegni, Kenya Maritime nyalo biro machiegni, in case ni wan gi any accident e nam to wanyalo kony mapiyo nikech wan gi border patrol magwa samoro border patrol magwa gin gi achiel matin mar bau to kaluwore gi yembe masani ywakino ka ginyalo konyowa. Jakom machon madhodhego mag Miru Tobias Mragiri wach ni bedo ni gionge kod apisas mag piny owacho makedo kod midhierego ma apoya kaka Coast Guard machiegni kodgi osemiyo giwero jolupo mathoth kama sira ojukogi e Nam Lolwe. Rescue magwa ni mabor. Inyalo yudo ni Migori County we don't have any rescue. Rescue ni Mbeta, kineno Coast Guard ni Mbeta, kineno jo Coast Guard ni Mbeta, kineno gimora mora ni Mbeta Kisumu. Kwa inyalo yudo ni samoro joge woto nam kata kwa nyalo konyo gi onge. Jolupo wane gin giwegi sitemo keto kenge mopogore opogore ma oting'o neno ni onge jolupo modhi e Nam Lolwe ka oti kod gik makech machalo kaka kong'o kaka yo achiel mar geng'o masiche Nam Lolwe. Ng'ama dhi nam namba 1 nyaka rwak life jacket. Namba 2 gik mamero ji kik gitigo. Magi gik manyalo miyo mondo masira manyalo yudore ji nam kik yudgi. To dhano en dhano inyalo paro ni oko igeng'o to karo kano kumoro kuma nokitimo ang'o. Jolupo gidwaro mondo koro piny owacho bende koro konygi e duoko piny thoge mosebiro ka yudogi e Nam Lolwe. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi e kaunti ma Siaya kama skul yawuoyi mar Sawagongo ma yudore kar chung' od bura mag Game en skul ma sigande olak mar arieya ahinya to kaluwore kod kaka osebedo kotimo